Mombasa. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kauntis ma pod ni kod midhiero kaluwore gi kwan mamalo mag rowere magamo kute mag ayaki. Ka ripot mar piny owacho yango ni kwand rowere magamo kute mag ayaki ochung' e atamalo 41 e piny Kenya. Kaka yor konyo e rakruok gi landruok kute mag ayaki e kind rowere e kaunti ma Homa Bay, riwruok mar piny owacho mar Naya ochako chenro mar tiyo gi rowere e kor gwenge mondo gibed kod ng'eyo kaka ginyalo ritore. Landruok kute mag ayaki pod en midhiero maduong' ma sirikand kaunti ma Homa Bay kod migepe mamoko masiro sekta mar thieth e kaunti ni kedogo mar duoko chien landruok kute mag ayaki masani ochung' e atamalo 16.2 e kaunti ni. Kata kamano wich bar pod nitie e kwan rowere mathoth manitie kind higni 15 nyaka 24 magamo kute mag ayaki manyien e kaunti ni. Gino makoro migawo mok mar piny owacho ma ong'ere ni Network for Adolescent and Youth of Africa e yo machiek Naya diro moko kuom rowere magitiyogo e chopo ir jowetegi e bwo chenro ma ong'ere ni self care mondo okonygi e lwenyno. Nonro osetimore ni ng'eny rowere ok wuog oko mar mondo odhi oyud services gi e kuonde thieth mopogore opogore. To waseyudo ni nitiere rowere manyalo open up to rowere wetegi. Emomiyo Naya oketowa piny kachacha to the lowest level mar community mondo wa act as a linkage. Miyo pod nitiere gap maduong' e fighting HIV infection. Sama nyathi ma nyako osepuonjore kaka onyalo ritore, to nyathi ma wuoyi okia kaka onyalo ritore, pod wabedo gi chandruok. Rowere ma kamago mitiegruok makende mar chopo e jowetegi mamoko ka gichiwo negi puonj e wi ber mar ritruok kod chopo e ute mag thieth ma ginyalo yude puonj e weche mag landruok kute mag ayaki. Wayudo ni jomatindo oluor dhi e osiptal mondo giyud puonj mag kaka HIV AIDS, STI, to Naya osetrenwa mondo kaka wanyalo chopo ir jomatindo mondo gichope e facility mondo giyud puonjegi. Chenro makamano migawo mar Naya Kenya dhigo nyime e kar od thieth manyal kinyi mantie kar chud bura ma Homa Bay Town kod mano manyagoro e kar chud bura mar Angwe. Ka rowere mantie bwo chenro no wacho ni rowere machuo neno thure chopo e ute mag thieth mondo konygi. Chuo ok oyie mondo chope e programs. Kinyiso ng'ato ni wadhi e facility wan gi program moro mondo imbi dhi winj puonj man kanyo, ng'ato penji ni odhi timo en ber mane modhi timo ang'o modhi yudo. Thoth rowere machuo ok bi osiptal mondo mi osik the services. Koro gima timoga en manyo ng'ato ka ng'ato, manyo just within the community. Imanyo ng'ato ti ing'iyo kaka approach mi wuo kode maber mi imiye puonj, but gima maduong' ni giluor. Kaka yor neno ni puonj makare ochopo ne rowere manyalo duoko chien landruok kute mag ayaki e kindegi, bende migawo no osetimo thieth e ute thieth 2 magitiego e ting' mar puonjo rowere okenge mopogore e ngimagi. Activities moko ma watimo mondo wakony e wach mar HIV ni, achiel wan gi health talks ma watimo. Seche moko watimo gi e school, seche moko watimo gi e hospital sama adolescents obiro. To adolescents gi ng'eny gi ok dwa ni jonyuol gi ong'e ni gisechako bedo sexually active. Koro ibro yudo ni most of the time gipando weche gi. Nyaka Naya other partners organization youths waneno ka biro mang'eny because of getting advocacy e community services care giyudo ka ano kochakore testing tire prep en yedhe michiwo ne jok mowuok negative to gigombo ni mondo gigam kute mag HIV, to jok mowuok positive to watero mondo kaw yedhe mag ARVs in our CCC. Ka chenro mar chopo ir rowere ka chiwo negi puonj bende onywando nyamrerwa matiyo koro gwenge ka achiel kod riwruogego eko makedo ne ratiro mag oganda e kaunti ni. Koro kwa puonj mondo gichak ne gichal kaka ginyalo betiyo gik moko manyalo miyo kata kopo ni odonjo mag to ginyalo yudo ich kata ginyalo yudo tuoche mag ayaki. Tiro ka pek nitiere kuom jonyuol. Ko winjo ni nyathini da puonj kaka onyalo ritore
mondo mi kata ogeng're mondo kik omak ich kata mondo mi ogeng're mondo kik oyud ayaki to onene yo machielo. Naya Kenya watiyo godo e network ka target sana sana yudhe e weche mopogore opogore. Achiel korka weche mag chike, weche mag policy. Naya through the network neno ni Homa Bay County Government nigi chike moket makare ma target jogo mayudhe kod tenore kod thieth margi. Migawo mar Naya Kenya ni kod geno maduong' ni chenro makoro gidhigo nyime no biro konyo duoko chien landruok kute mag ayaki manyien e kind rowere ma pod en midhiero maduong' e counties ma opogore pacho ka. Project mar self care ni ok ong'i mana ngimani e yore mag tuoche kende, ong'iyo ngimani in totality. To ok wachopne mana nyithindo kata rowere kende. Watiyo gi service providers mondo ging'e ni roweregi onego yud appropriate information ka gibiro kachacha ka okelo shida ne moro. Shida no onego bed ni koko dwa ni ng'ata ong'e to donga e hospital kanyo to giyudo konyruok. Watiyo nyaka gi community gatekeepers kaka chief gene, wang'iso gini kata ka umbe une barazas kachacha unyalo wacho weche ma chando rowere e kor gwenge kachacha, unyalo konyogi, unyalo jiwogi ni hospital ber, ginyalo dhi, ginyalo yudo services. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.